Ji ariyo koting'o obila moro ma Akicha koro ondhi kaluwore kod lweny mar anyuola moko ariyo e gwenge ma Mogile, kaunti ma Elgeyo Marakwet. Lweny ma bende nomiyo ji adek owito ngimagi. Lweny ma kamano wachore nokel kod gwandruok mar laro tong', chal manyochuno jodongo e gweng'no ero mondo bag romo mar nyayo kwe kendo keto kenge mag neno ni anyuolago ochopo e winjruok e kindgi. Jodak okwa mondo ochiw oboke mag nyiso wuon lowo kaka yo mar tieko sigu e kind ogendini mamoko. Kulingana na ile views wananchi wamesema, tumeambia OCS waanze kureprimand wale wametachwa ili amani ikuje na wapate kufanya investigation ili kila mtu atulie. Kuanzia kesho kutwa, kila wakati kama kuna shida waende kwa viongozi. Tuko na chiefs, tuko na police, tuko na wazee wa mitaa wenye wanaweza suluhisha maneno. Mambo ya land adjudication kwa Kerio Valley imekuwa gazetted juzi. So hatuoni shida ya kuwa kupigania shamba na kuna wazee na shamba inajulikana ni ya nani.